Oimore nya Ramogi kamano kuom yiero Ramogi TV Sadek Marutieno. Intiere kamakare mar mondo yud weche manyien ma bende waikoni wantiere kod mathoth magi weche maomiyo pek. Social Health Authority will enhance the cancer benefits package from the current 550,000 shillings to Kenya shillings 800,000. Effective December 1. En mon ne jotuo kansa e sama piny owacho lando medo omenda mag thieth mag kansa e agucha kowuok nus milion nyaka shillings 800,000 higa ka higa e ot ka ot. The Ministry of Roads and Transport have already mapped out a comprehensive network of 2,500 kilometers of highway for dualing and 28,000 kilometers of road to be tarmacked. Wacho singo tieko dhungni mag geche e piny madongo ma pacho ka okadho kuom chenro mar yaro piny go. Where following the death of the two innocent Kenyans, there are those who were zeroed in by our DCI and an attempt to arrest them. A fracas ensued. Commissioner Mama Beyo nyiso achije mitudo gi nek ji ariyo e gweng' ma opondo. Dochiwre mapiyo te sendo bila man machiegni kodgi. Ya Ramogi laiwa duto mag tudruok gin mago moyaw nyalo tudri kodwa nyinga Ochieng Emmanuel Jaloko marwa en Belinda Phillips bed kodwe chakruok nyaka giko. Kawachako en ni piny owacho chano gero wang' apaya kilomita 28 e thuolo maringni 10 kamoting'o yaro wang' apaya kilomita 2,500 wang' apaya mbiro ke Kenya mangima. Jatend piny Kenya William Ruto yango mai kinde mano chiwo twak mare ne jopiny, twak mano chiwo od bura mamalo chieno ma jatend piny oyango ibiro yawo piny Kenya ne weche mag dongruok kaachiel kod tieko dhungruok mag geche maneno enye geche mochomo imbo mar Kenya. Piny Kenya biro bedo gi kilomita 28 manyien mag wang' apaya e thuolo mar higni 10 mabiro. Ma onywando wang' apaya 2,500 mibiro yar mondo ket yot e wuodhe ma pacho ka. To scale up, ladies and gentlemen, honorable members, our transport and logistics program, the Ministry of Roads and Transport have already mapped out a comprehensive network of 2,500 kilometers of highway for dualing and 28,000 kilometers of road to be tarmacked over the next 10 years. Ten piny Kenya yango gedo mar wang' apaya maromo kilomita 170 mowuok Rironi nyaka Mau Summit. Wang' apaya moyango ni biro konye kedo gi dhungruok ma nyamburko mosenyo oganda jo Kenya kuom higni e kinde mag nyasi kod yueyo ka gimole kor gwenge mar imbo mar Kenya. Jatend piny oyango yawo gedo mar wang' apaya no juma manyien ka osingo ni gedo mar wang' apaya no biro kelo fungruok e weche mag wuoth. This work is already in progress. Next week, I will launch the dualing of the 170-kilometer Rironi, Naivasha, Nakuru, Mau Summit road. On the same day, I will break ground on the dualing of the 58-kilometer Rironi, Mai-Mahiu, Naivasha road. The gridlock that paralyzes these roads every day, especially on weekends and holidays, will soon, by God's grace, be a thing of the past. Bende oyango mokuom wang' apaya ma piny owacho geto yaro mondo ket yot e weche mag wuoth wang' apaya duto makoriw to biro chopo 2,500. Additionally, roads earmarked for dualing include Mau Summit, Kericho, Kisumu, Kisumu, Busia, Mau Summit, Eldoret, Malaba, Kericho, Kisii, Migori, Isabenia, and Nakuru, Nyahururu, Karatina, Kisii, Oyugis, Ahero. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ma kolero ni chenro mar gedo mar apaya go ibiro time winjruok ma piny owacho kod kembe mag ji giwegi kod joket mwandu chenro mabende geto bero yore wuoth mag ndeke kod paw ndeke. We will onboard private-public partnership in the modernization of Jomo Kenyatta International Airport, Mombasa and Lamu Airport, and sort out the challenges facing Kenya Airways by next year. Gedo makama
okodeo mana wang'a piny kende. Bende jatend piny oyango kendo lando biro choro ndach gach okolo mar SGR wuok e boma ma Naivasha nyaka Kisumu, gedo mabiro chweyo nyaka tong' ma Malaba, gedo ma igeto ni biro chakore dwe mar achiel higa manyien. This infrastructure drive will also include extending the standard gauge railway from Naivasha to Kisumu and eventually to Malaba. And that exercise, ladies and gentlemen, is beginning in January, in just 2 months. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso yie mare ni chumi ma pacho ka osebedo makare nyaka ne okaw kom tend piny Kenya higni 3 mokadho. Kata kamano yango ni piny Kenya pod nigi nyalo mamedo gerore moloyo kanyo olose kinde mane ogolo twak e od bura mamalo opoyo okang' ma piny owacho osekawo mabero sekta mar pur, gino mowacho ni oseduoko piny nengo mar chiemo. Lydia Okeyo nigi mathoth. En twak ma ibago higa ka higa, twak mar chal mar Kenya. Twak ma higani no bagi kawuono e od bura. E twak mare kawuono, jatend piny Kenya William Ruto nyiso yie mare ni ochumi ma pacho ka ochomo kama kare ahinya to nyaka ne okaw kom tend piny higni 3 mokadho, kama ne Kenya ne nie namba boro e yore mag ochumi e Afrika mangima. Ka kawuono piny Kenya osego ndamo nyaka e namba 6. It is a story you can see in the numbers, feel in the homes, and trace in the lives transformed across our republic. In the last 36 months, over 300 new businesses, including 500 foreign companies, have registered and set up shop in Kenya. Inflation, which stood at 9.6% in 2022, has steadily declined to 4.6% as of last month. The shilling, once in perilous downward spiral, has stabilized at 129 to the dollar for nearly 2 years, a direct consequence of prudent monetary policy and disciplined fiscal management. Oseo moko kuom jotelo ma pacho ka maseo kenge ma Kenya osegoyo e kinde ma kembe matimo nonro mag uchumi machalo kaka Citigroup kod Standard Chartered to nonro mar gi nyiso ni dongruok mar uchumi e thurka osejiwo yie mar joket mwandu e pacho ka kendo kwan gi koro medore. Our critics, the high priests of eternal pessimism, who criticize without responsibility and tear down without offering alternatives, will want you to believe that our economy is going in the wrong direction. World's most respected economic assessors and market sentiment are affirming that what we already know, that our economy is strengthening, our prospects are brightening, and confidence in Kenya is rising. Pokenge ma piny Kenya osego e sekta mar pura nyaka luwore gi chenro mar sirikal mar chiwo mbolea ma nengone ogonyore kendo chiwo kothe ka bende opoyo kwan malo mar jopur ma sani osendikore e thurka. This year alone, we delivered 7 million bags of fertilizer and 35 million kilos of certified seed. And next year in 2026, we plan to distribute 12.5 million bags across all the 1,450 wards, ensuring every farmer has access to affordable inputs. We launched an integrated digital platform to register farmers. In 2022, fewer than 300,000 farmers were on record. Today, over 7.1 million farmers are registered on the Kenya Integrated Agricultural Management Information System. E sekta onogo mar pur, oyango ni sectors mag pur chae, kahawa, pamba, sukari, pith mar jamni magolo ringo kod chak, gin ma okuom kuondego ma bende dongruok osenenoe. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. E weche mag somo, jatend piny Kenya William Ruto yango chenro mare mar bero somo ma kwano, science kaachiel kod teknolojia kata STEM courses mako kadhi aput mochuogi mabiro chiwo lipot ewi kaka chenro ma kamano biro konyo bero somogo. Kaluwore gi Ruto, bero somo mag STEM biro konyo jopuonjre yudo lony mopogore opogore ma ginyalo tiyogo e kelo dongruok e pacho ka mana kaka pinje mamoko. Efi Nyakidi, miyo ler.
Etwak mare e od bura mamalo, Jatend piny William Ruto oyango ni bero sekta mar somo en achiel kuom yore ma piny Kenya nyalo goyo godo okang' kendo chopo rang'iny mamalo mar dongruok. Kuom mano, olero chenro mar bero sombe mag kwano, science kod teknolojia mong'ere ahinya kaka STEM, kowacho ni nitie aput mosechuogo kokadhe bad migepe mag sirkal kendo miyo ting' machiwo lipote wi okenge minyalo ti godo e bero sombego. We have increased the education budget from 490 billion in 2021 to over 700 billion this year, which has facilitated better infrastructure in our education system, more teachers and trainers, and enhanced funding for our colleges and universities. I have reorganized government departments to establish a dedicated State Department for Science, Research, and Innovation to support the urgent need to scale up STEM courses in our education system, strengthen innovation, promote research, and create a pool of high-level professionals in engineering and science. Kopogore gi mano, Ruto wacho ni nitie kwan jopuonj maromo 24,000 mibiro ndik tich kochopo dwe mar achiel higa mabiro. Gino mabiro kelo kwan jopuonj duto mosendik tich e thuolo mar higni 3 nyaka 10,000 kaluwore ni moko maromo 76,000 osendik higani. We have hired, as you all know, 76,000 teachers with 24,000 more to be brought in by January next year. That will translate to 100,000 teachers in 3 years. An achievement unmatched in the history of our country. Together with the national government CDF, we have delivered 23,000 new classrooms and 1,600 laboratories are under construction, easing congestion and giving CBC the dignified facilities it requires. Wach machielo ma Jatend piny William Ruto omiyo peke twak mare en bedo ni madirom jopuonjre 500,000 oseyudo sir e yor somo mar mbalariany kaluwore kod chenro manyien masiro somo mamalo pachoka. We moved quickly to restore education as the great equalizer. Through the student-centered funding model, scholarships and loans now follow need and merit, placing the learner at the center. Nearly 500,000 students have already benefited from this model. Across the country, we are delivering the most extensive housing rollout in Kenya's history. 230,000 affordable homes. And we meet student needs. 178,000 beds have been packaged for universities, TVETs, KMTCs, with 74,000 already under construction, transforming a sector where fewer than 10% once had decent accommodation. Twak makama ma Jatend piny timore higa ka higa kaluwore gi chik mar katiba. Efinya Kidi, Ramogi TV. Kadhi weche mag thieth, Jatend piny Kenya William Ruto singo timo lokruoge mag thieth mag kansa kokalo kuom okumba mar thieth mar SHA kendo medo nengo kowuok 550 higa ka higa nyaka 800 higa ka higa ne ot. Ruto mane twak kod jopiny e od bura ma pacho ka okonie thuolo mar higni 3 ma piny owacho mar osebedo tich osekelo lokruoge e sekta mar thieth kendo okumba mar thieth mar SHA osendiko jo Kenya milion 27 milion 2.3 yudo sin ma chudo kowuok kuom piny owacho. Judith Omondi miyo mathoth. Twak mar Jatend piny William Ruto e od bura odiochieng' ma kawuono okelo fuong'ruok ne jotuo mag kansa ma dwe achiel ma okalo ne obago ng'anyo mar sundo piny owacho mondo mi omed omenda ma ichiwo ne thieth mar kansa. Ruto e twak mare oyango ni koro thieth mar kansa chudo mare dhi medore yare 550 higa ka higa nyaka 800 higa ka higa ne ot ka ot kokalo kuom okumba mar thieth mar SHA. The government is strengthening financial protection for Kenyans under cancer treatment. Social Health Authority will enhance the cancer benefits package from the current 550,000 shillings to Kenya shillings 800,000, effective December 1. This enhancement responds to the rising cost of sustained cancer care and ensures that patients can access quality, uninterrupted treatment without facing financial hardship. E twak mare, opuoyo lokruoge matende osekelo e migao mar thieth
ahinya to yango okumba manyien mar thieth mar SHA ma okoni osendiko jo Kenya ma odhuro kipimo kod okumba mar thieth machon mar NHIF. Nyaka sani okumba no osendiko jo Kenya ma oheo milion 27. 27 million Kenyans are now registered in SHA, more than triple the number ever reached by the former NHIF. This is a demonstration that leaving no one behind was and is not a slogan. It is a promise on course to fulfillment. Additionally, more than 10,000 health facilities across the country have signed in to serve under this new system. Kae weche mag tiyo kod counties e bero thieth, omulo masinde mag thieth, magimedo rang'iny mag thieth, kae weche nok mar yedhe ute thieth, sirikand Ruto ni kod lek mar tiyo kod duol makeyo yedhe pacho ka KEMSA, kendo neno ni koa 68 sani, yedhe omedore nyaka 90 kochopo giko higani. We are also modernizing hospital equipment through the National Equipment Project Service Project, replacing the old MES model that burdened counties with heavy upfront costs. Under the new fee-for-service system, private partners install, maintain, and run state-of-the-art equipment, and public facilities pay only when they use them. We have overhauled KEMSA to end the chronic crisis of drug shortages, raising medicine availability from 48% to 68%, and to a projected 90% by the end of this year and 100% by March next year. Twak mar Ruto e okenge ma sirikande osegoyo e thieth, kata kamano biro e kinde ma counties pod ywak mondo mi ute thieth mag level 2 kata dispensaries thuolo mar tiyo gi SHA e thieth ma ji nindi ahinya to ne mine mapek. Judith Omondi, Ramogi TV. Jod bura opo twak ma jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo e nyim od bura ewi chenro mage magolo piny Kenya e ong'ala ma pinje ma eka dongore nyaka pinje mosedongore e bwo higni 10 mabiro. Thoth jod bura mor kod chenro mar rero apeyni madongo marie gwenge ma Kaluo kaachiel gi chenro mar gero gach reru manyasani kowuok Naivasha nyaka Busia kokalo Kisumu chakre higa manyien. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa moko kuom jod bura to nyiso kiawa ewi keto e tim chenrogo. E twak mar ang'wen jo Kenya e nyim od bura, jatend piny William Ruto oketo gi chia dwaro mare mar keto piny Kenya e kind pinje mag ruodhi. Kochakore e chenro mar kongo apeyni madongo e gwenge ma Kaluo kod Kenya mangima nyaka bero paw ndeke maduong' ma JKIA, Ruto ochiwore mar miyo Kenya sura manyien, weche mane onyong'o moko kuom jo od bura. Ndara modhi launch next week ni wuok Mau Summit, ni wuok Rironi nyaka Mau Summit. Koringo nogo kona odonjo Kericho nyaka Kisumu. To maduong' mogik SGR koro next week in 2 months next year koro wuok Nairobi ka kochimo Winam nyaka Kisumu nyaka Malaba. Koro agamu na bit mamor kosino kimor gik ma president owacho go koko mit botieko. I am certain ok bibedo any opposition. Wamunyoro bonindo Nyeri, Kalonzo bonindo Korekocha, president dhi Nyalodia. Kenya gi Asian Tigers, Malaysia, Singapore, China, ndalo mokalo 40 years ago ne wana the same place. To jogo no overtakewa. Ne gi overtakewa nikech ok ne onge vision. To mane vision ma president dwa kelo. Programs mokelo modwa kelo mag gero more infrastructure, medo energy, investment in education and STEM. Mago gik ma kotim to Kenya ok bedo the same as kaka en kawuono. Moko kuom apeyni go gin apaya maduong' ma Mau Summit kochomo Kericho, Kisumu nyaka Busia, Kericho Migori nyaka Isebania, kod mano Makisi kochomo Oyugis. Achiel gima morgo ni okowacho taxation. Okowacho no biro tax anybody. Oko increase any kind of levy. Owacho ni funding biro hire from PPP, which is the best way of doing development in the world of today. Kenya is part of the global
activities, part of the world. And therefore, Kenya okunyadwaro team ambitious projects kagidwa fund themselves. Gimomora ahinya kawuono ni yo mawuok Nairobi mang'ado Mai Mahiu madhi nyaka dala kucho, to gi yo mawuok Nakuru madhi madonj Kisumu, to gi railway line mane Kero Uhuru oketo donje puothe Kenyatta to wuotho rumoche. Koro nyalo ringo nyaka Kisumu madhi nyaka Bodea. Gigo mora kabisa, mora nikech kaka jatelo ma bathe mar piny kocha yo nam Lolwe wasebedo ka waywago gi ndalo mang'eny. E adita mare machielo mar olimo ne gwenge makaluo, Ruto oyango ni chenro mar gero gach reru manyasani kowuok Naivasha kochomo Kisumu nyaka Malava dhi chakore dwe mar achiel higa manyien. Hakuguzia swala muhimu sana, swala muhimu kwamba zile point 10 ambazo aliweka mkataba na Raila Amolo Odinga ambazo zinahusu wa Kenya. Kwa mfano mambo ya abduction, mambo ya judicial killings, mambo ya NADCO report, mambo ya fight against corruption, mambo ya devolution, mambo ya historical injustice, mambo ya youth employment. Hiyo yote maswala 10 hakutaja chochote. Kata kamano, moko kuom jo od bura mag ODM onyiso ichwang' margi bang' jatend piny William Ruto rem loso e weche 10 madito mane okete koke kod ogai mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga. We are on track to increase exports. En twak ma oyudo puoch kod kiawa e yo maromre kowuok kuom jotelo mapacho kae ka jopiny koro oketo wang'gi mar neno ka bende singo kod chenro makamago ibiro keto e tim kose gibiro dong' mana kalek. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Paro mopogore opogore onyuolore wi twak ma jatend piny Kenya William Ruto golo kawuono e wi chal mar Kenya e kinde ma jopiny moko puoyo ni otemo mulo gigo mane gigeto winjo. Moko to koni nitiere sectors ma pod midhiero kwako ahinya to thieth, somo e kind mamoko. Jopiny go ywak ni twak igologa kata kamano oketgi e tim. Millicent Adhiambo miyowa mathoth. E kaunti ma Kisumu, jopiny puoyo jatend piny kuom golo twak mamulo thoth gigo mane gigombo winjo ahinya to e sekta mar thieth. Kata kamano gikoni oganda pod kalo e pek e wi okumba manyien mar thieth mar SHA kata obedo ni jatend piny to puoye moloyo okumba machon mar NHIF. SHA to osetiyo maber kako wacho no, to kuonde moko ntiere ma pod ji ywak. Ma kako wacho ni kuonde go idhi med facilities mag thieth kumora mora mondo ji oyud thieth e yo mayot. Wageno ni kako wacho no odhi bedo tenda na kusema. Let me make comparison kod kod NHIF. Gik mane NHIF kayo kana NHIF. Though no few are registered during NHIF time, to sani yes the register mang'eny SHA, but majority pod ywak. Gikaw yath gitero osiptende. Iboyudo ka SHA ng'enyne kawo mano osiptal. Wanyalo kwayo konya kelo system moro ma SHA nyalo kawo both bed and medicine. Kio kawo kitanda kende. Yen gi kata kobedo mang'eny, ang'en gi ng'eny ge osiptal. Lakini kidhi jatuo kodhi, jatuo ok yudi yen go. Koro kanyo to dwa timo nadi. Nikech saka sa japiny ndiko ne yath mondo dhi onyiew yath. Japiny ni onge pesa. Sekta mar somo, jopiny oyango ni twak e wi ndiko mar jopuonj osebedo mana wach piny maru kendo en singo maonge tim. Gino magilero ni medo kelo pek e thoth skunde. Education sector pod ni is in a crisis. Odwa timo nadi kanyo. Kech corruption okwako gi sector ni. Jopuonje bende pod ywak koni gi koni kineno junior secondary teachers pod ywak e wacho mshahara, recruitment bende pod gi ywago ka. Ka gimedo jopuonje to gibed jok machulo jopuonje mshahara gi. E sectors mopogore mamulo weche pi kod teko stima bende giyango ni pod nigi fuok maduong' kendo jopiny medo ywak ni jatend piny ne okolose kako winjore. Wach mar pi to kawinjo kong'iyo sana nikech ji ywak kabisa wach pi. Ji ywak. Wach pi sani mita bill biro mang'eny. To bill wuok e sewer line ka. Sewer line ka bill wuok e mang'eny sana.
Koro wakwayo ni mano bong'i. Gipo chenro mane jatend piny oyango mar neno ni otiek ndach reru machopo Kisumu ka gikoni kaber to sirikal obione ni chenro no oloso ne rowere thuolo mag tije maonge mibadhi moro amora. Wache SGR bende awinjo kotuom. Mabende en paro maber kodwa gole from Naivasha to Kisumu then to Malava. Gimo kwadwa e diere ka en mibadhi. Kech wang'en sama project no bro endelea. Mibadhi bende dwa dhi diere ka. Billions of money dwa lal diere ka. Koro mibadhi mokuongo dini e wachno. To gima kwayo. Kamoro amochopo kata kochopo Kisumu ka. To gikawo jende ma onge tich mondo oti kuondego. Ka compare gi these affordable houses. Ka youth mang'eny ywak. Though gi yudo to kochopo ka payment gi ywak. SGR no otima tek. Kendo kantie cartels manyado jaye kanyo kik obedie mondo gino kochak ger to dhi manyakorum. E kaunti ma Mombasa, moko kuom jopiny wago nengo ngima ka gikoni bech mogo pod ni malo e kind shillings 150 nyaka 170 kendo oganda mathoth pod yudo pek e nyiewe kaluwore gi nengo ngima mamedo mana ridore negi. Wacho ni mogo nengo ne odok piny. Mano odok piny mana kuome okwan. Wan wawinjo matek mana kaka chon cha nikech mogo sani en siling 155 kaluwore gi sani. To sani miwinjo mogo bede chien kaluwore gi keyo kaka ne ji okeyo last time to gi sani. Kata kamano moko kuomgi puoyo jatend piny e wi chenro mar keto moko kuom kembe e lwet ji giwegi. Geno margi en ni okang' ma kamano dhi bero yuto e kembe go. Mapingo prevention gi gitimo mana for their self interest. Gida ginto jopiny ni gini kotin ma gini ousi ni serikal ouso gini gini uso onge. Wacho ne sekta mar niang'. Kata joma nopuro sani gibiro keyo bang' higa. Ineno. Ma jopman niang' gini e puodho sani jopara kan mondo keyo. Tare gineno ber mar gino. But kaka gino dhi mbele, ji biro neno berne. Jopiny koro nigi geno ni sirikal biro keto e tim singo duto e wi bero sectors mopogore pacho ka kaka jatend piny oyango e twak ne maigani mopogore kod twak ne maiga mokalo mondo giyud fuong'ruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jatend duond bura ma Wiper Patriotic Front Mano Kalonzo Musyoka otudo piny owacho kod paro ma kwalo mbulu yiero madundo Mbeere North, Magarini, Malava kod kuonde mamoko. Kalonzo siemo duol mar IEBC mondo bed motang' kendo tim mana ratiro ne jo Kenya e yiero no. Walter Nyambaga nigi mathoth. E twak mare kod ute fwambe log tich ma Kalonzo Command Center Nairobi, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka koni kweth maketo sirikal tesre oseyudo maling'ling ma sirikal chano timo mar kwalo mbulu e yiero madundo ma tich ang'wen manyien. Kalonzo koni sirikal sani puko jamna nyowuoyo kuom jolut ombulu mondo olok pache kaluwore kod mbi margi masani olwar lo kama embe motop. In the rogue regime's desperation to rig the forthcoming by-elections, they have directed voters to take pictures. Just imagine, take pictures of their vote at the voting booth, showing that they have indeed selected their preferred candidate, and so as to collect not less than 5,000 shillings. Yani unapiga picha hapo kwa unajificha alafu unatuma. If this is not voter bribery and intimidation, then I ask, what is it? Kalonzo koni jotije sirikale masani owuok oko ka jodwar manie thim kendo seto mbulu katiyo kod mwandu mag sirikal aoya e kananga ywach. Ogai mar Wiper koro kuyo kuom Moses Wetangula ma en spika mar od bura mamalo, jatend migawo mar mwandu manie bwolo Ali Hassan Joho, Geoffrey Ruku mar Leba, Opiyo Wandayi mar Teko to kod Kithure Kindiki maduto koni muomo piny kod geche madongo dongo mag sirikal e seto mbulu. We must call out these officers. It's amazing the Speaker of the National Assembly, my brother Moses Wetangula, is out there campaigning. Speaker of the National Assembly. Speaker of the National Senate, of the Senate, Emerson Kingi, Cabinet Secretary for Mining, Hassan Joho, is everywhere, crisscrossing Magarini constituency. Cabinet Secretary for Public Service, Geoffrey Ruku. I think he got a bit surprised when Rigiji went to visit his mother. Cabinet Secretary for Energy, Opiyo Wandayi. Duol matayo yore mag ombulu IEBC bende Kalonzo siemo mondo otim ratiro kendo tayo yiero makare
maonge nindo nyako ni chiel. For the sake of our country, the Commission must now roll up its sleeves and prove its independence. It must work with honesty and transparency so that every Kenyan can see that it serves the people, not the interests of the executive or any political administration. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Koromogi tok report mar Walter Nyambaga obedo kawakao yweyo wa mokwongo. Pod wantiere kod mathoth kikidhi mabor. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka yoweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, home of discounts. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali, haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu na kusugua kutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo mwosho baada ya mwosho. Asante, New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Mogio kinde maromo 9 sidha Yanga machako makubure doe nyasi makende ka bende okwagi mondo giti kod lony margi e bero kendo rito ratiro mar oganda tok sando jopiny madwaro kony margi. Achiel kuom kinde ma osidio tiyo jata cheno mag weche matuche Cameral Media Services Linus Kaikai kod director mar kambi ma Kenya Power Lacta Joseph Siror Cynthia Nyango miwala. I want to recognize Linus Kaikai, who was also under my LBA class. Wuoth marabora mar somo kod timo tiegruok e weche chike ochopo e giko mare kod nyasi mamiyo ma okelo kanyakla ukinde 920 maduto sidhi Yanga bang' bedo e tiegruok kuom higni 7. E twech makende mar nyadhi moriwo gudu machalo iunyai mopugno, law kandho marateng' kod tai manyaduse obedo ranyisi makende mar giko tich matek, somo mathoth kod tiegruok mochuo chieng' ma osebedo ngima okindegi kendo chakruok manyien mar mino wache doho. Okinde ma osebedo kod lony mararieya kendo oseneno gima ne punda oneno e burbala e tijni otiyo kod thuolono e miyo gi siem makende ni gibed joratiro to ok jogo mohero chamo mayom. Do not steal from the poor and particularly victims of road accidents. Most importantly, do not rob the dead by depriving widows and orphans of their inheritance. A good name and a peaceful sleep at night is much more than cash in a bank account. And finally,
Please give back to the society that yielded you. Help a needy child, educate an orphan, and assist widows. Justice is not a slogan. It is a practice. It is the way you treat your clients, the way you bill your hours, the way you hold colleagues accountable, and the way you show up even when no one is watching. Bende okwagi mondo gibed joma ohero rito nyinggi kendo tiyo e yor adiera, to ok joma ohero kikore kod jonjore magikone chido chia mar tijo kinde. I hate most when I make a decision to prosecute a fellow learned counsel in the profession. Your innovation should not drive you to be involved in criminal activities. Today, some of our members are involved in money laundering. Director mar weche matuche kambi Royal Media Services, Linus Kaikai, onyiso mor mare mar bedo achiel kuom kinde mosidhi ayanga kendo goero kamano ne jogo ma osemiye jip. I normally don't do butterflies in my tummy, but for the first time today in a long time, I think the last time I felt like this was way back in 2013 when I was moderating the presidential debate. A great honor to my late brother Maurice Kaikai, my senior even in the profession, who did not manage to see the end of this journey. We lost him to COVID-19, and he would have been very proud. We had spoken about this day, and we were looking forward to this day. He's not here today, and I know he's resting in peace, and proud of this day. I want to thank my family for the patience and the support they've had as I was going through the Kenya School of Law phase. Moko kuomgi okwayo joma mine mondo oa malo kendo doge sikulo som kaka okang' mar bero ngimagi kendo chop kare lek magi mag bedo jogo makelo lokruok makare e kind oganda. Natimo degree na higni 15 mosekalo. To bang' mano adonje Media House ma bedo jafwambo gikeyo mana kaka in. To mano tich manatimo tahero kabisa. Atiyo tijno for about 5 years. So kana yudo ni pod gombo ni e chunya ni monda doge school monda yud attainment ma yudo kawuono ni. Na wacho ni monda time atima. Sana jima mine kiki luor timo tije madongo gi. Tije gi en maru. So just do them, aim for the best, aim for the top jobs, mtazipata. Kwayo makende bende ochiw ne okinde mondo ne ni orito ratiro mag oganda, okonyo e rito ratiro mag joma mine, nyithindo kod jogo mang'aw kendo githegre kod timbe mag mahati kod kido mag sando jogo madwaro kony. Iwacho ni nyako somo en gima ber ahinya, mak mana ni odiochieng' ma kawuono gima neno maber moloyo en ni piny Kenya yudo kinde manyien 109 madhi konyo e winjo buche kendo neno ni ratiro mag jogo madwaro kony oyudore e kinde mowinjore. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e doho mamalo, Nairobi. Wadhi Homa Bay, tend arita kwe county no golo chik ne achije 5 mitido gi nek makoch mag rowere 2 e kar chieng' od bura ma Kasipul mondo chiwre lweto obila. Achije go itido gi nek mar rowere 2 Bruno Ndoro gi Beno Ndiegi. E kinde ma tulo mar siasa ne omuoch e gweng' ma Opondo e kind johera mag Boyd Were kod Philip Aroko. Commissioner Homa Bay Ronald Miwawi nonyiso achije go mondo chak chon wuok kama gibute gi chiwre lweto obila e tesendo obila ma Ugis kata tesendo obila moro amora. Incident which occurred where following the death of the 2 innocent Kenyans, there are those who were zeroed in by our DCI, and an attempt to arrest them, a fracas ensued. We are still following up on them, but again, as good citizens, if they know that they are not culpable, they are not involved in this, I'm appealing to them to come out and even report to the nearest police station. We don't have to keep chasing young men at every corner. Let them come out, let them explain themselves, let them record their own statements. It should not be like a matter of like arresting them, but they can just come out wherever they are hiding. Un kaka jo Kasipul, wan kaka jo Kasipul, wan kaka jo Homa Bay County, wabed gi kwe makende manyalo miyo wadak e yo makare. Omiya kwayo ka dipo ni achiel kuom ng'ama noringo gi opinge lwete. Duoko pingo no station machiegni kodi, kata ter ka chief, kata ibole dhoranga chief,
mondo dhi yude kuno. To in bende gima moni dhi ka police mondo record statement onge. Dhi record statement nikech ka dipondo kanye sirkal ok nyal pondone. Migawo ma pi kaunti Migori kutenore kod obila dhi nyime kotima pedha ne jokuoge mag mita mag pi, frudut kata pipes mag pi kod gik mamoko mag keyo pi e boma ma Migori. Odiechieng' manyoro ne gimako gige keyo pi moting'o meters mokwal e boma ma Migori kinde apedha mane gitimo. Director migawo ma pi e kaunti no John Ochola wacho ni kuom gige keyo pi osethiro chenro maggi mag keyo pi ka bende jokuoge gi bende kwalo sola mitiyogo e keyo pi kod gik mamoko. Gigi gin mekwa kaka jopiny. Kura wuo kaka japiny. Gigi kaseloso gi ma waweyo ka gitiyo. To kura en tich ni kaka in ng'ama modho pi kanyo. Mondo ine ni pigno ukonyou kendo urite obedo maru. Nikech kethruok mang'eny mwaseyudo en ni sola okwal. En ni pipe ong'adi. Koro yudo ka magi gin gik ma miyo tich ma watimo samoro ok nere ne jopiny. To ka giketo arita maber projects mwamiyo gigie to gidhi tiyo maber kabisa. Joala ma Jua Kali boma ma Kisumu kutenore kod jakom margi Hussein Jack koro wacho ni gichano chwalo ywak e doho ma ywagruok e wi ng'eto madowo lowo ma gisebedo ka gitiye. Ma bang' domo malo ng'ado ni lowo maromo eka 8.4 ma gisebedo ka gitiye chakre higa mar 1986 en mar kambi Reru gikwani mondo piny owacho kod tend kaunti ma Kisumu oneni kama idhi tergi diromo Jua Kali 38 duto nikech mano e ohala mathoth gi oketo e geno mar yutogi. Wadhi timo appeal kuom kes manitie kendo wadwa involve the political wing kochakore county government nyaka national government kaka judgment be nowuok ni en thuolo makende ne county government mar Kisumu kaachiel gi national government mondo oiknwa kuonde ma wadhiye e yo monyalo tiye maonge chochni moro amora kaluwore gi population ma wan go. Omiwa bedo kanyo higni 5 ka county government gi national government omiyo kuma wadhiye kendo ma wayiego ni mondo mi wadhiye e ka wawuok kanyo. Ma ka ok gitimo mano to wadonjo negi. Tarik 11 dwe mar 11 mane jajo wacho ni nitie government kane miyo Jua Kali land nitie kalatese moko mane ogoloso maber emomiyo koro nowacho ni lobno oneno ni en mar Kenya Railways. To Kenya to Jua Kali noluwo processes duto emomiyo koro wadhi appeal mondo wadhi wawache ni wang'is court of appeal ni decision manjo tim kane ne ok otime maber. Anyuola moro e gweng' ma Kisauni Mombasa ywago ratich nyathigi ma jengni 5 mikoni nowito ngimane bang' lwar kowuok e orofa mar 3 e ot moro moting'o madrasa ma gipuonjre. Anyuola no koni nyathigi chalni ne omi kum gi japuonj madrasa yor loro ne malo e wi gorofa no bang' biro e skul modeko kama bang'e wachore ni nyathino ne otemo chikore kotemo pondo. Obila osechako timo nonro e masirano kendo osedayo dho ji 7 mochung' ne madrasa no mar yango adieri e wi tho ma nyathino. Ma bende ikoni ne oiki aruya kapok ochiw ler ne obila. Nataka haki ya huyu mjukuu wangu ipatikane ili kesho mtoto wa mwenzangu ama jirani ama nini accident isitokee kama hiyo. Manake mtoto mdogo kuwasomesha katika sakafu kama hiyo gorofa ya 3 nini, hiyo ni not possible, kwa sababu mtoto hata kama unamtia punishment huwezi kumweka peke yake, hiyo sheria hakuna. Basi nikamwacha tu hapo, mimi nikatoka nikarudi zangu nyumbani. Kama kwa dakika 10-15 hivi tuktuk yapita, tuaitwa hapa ambao Khairuni ameanguka. Sasa tukitoka tukienda hospitali mtoto ashafariki. Sasa sikuelewa huko alianguka vipi
Yao ni vipi yani? Funzo alikuwa hapo akaniambia huyo alikuwa amepatiwa kama punishment, amefungiwa juu ya sakafu. Baada ya kupanda huko juu kuangalia hiyo sakafu, yani ni mahali ambapo yani huwezi kumpunish mtoto wa miaka 5, yani ni very risky. Katika kushuka chini break kuangalia hawa watoto wengine walikuwa wamebreak. Maana yake mtoto mwenyewe semekana alikuja kuchelewa, akaletwa na mzazi wake, akasema mtoto hataki kuja madrasa, kwa hivyo apewe punishment. Huyu mwalimu ndo akamchukua akamweka kwenye stair, akishuka chini kuangalia hawa wanatoka break. Hata 10 minutes haijafika mtoto kamepanda juu kabisa akajirusha kwenye gorofa. Ringre prario koda beach kuom 39 mane okane kar kano ringre mamoe referral tok senyruok lo e gwenge ma Chesongoch osechiwne familia gi mondo migi iki. Ringre auchiel ne osekaw kod familia gi tich adek jumani kendo iki county ma Elgeyo Marakwet. Familia machielo manowito jogi 8 kiny bende iko johera gi kind alam moriwo ma ji 25 e gweng' ma Murukutwa. Mimi ni mmoja ya wale ambao wamepoteza jamii. Nimepoteza watu 8 katika jamii yangu. Mmoja wao ni baba yangu mzazi, anaitwa Christopher Chelimo. Na dada yake ambaye ni andi yangu amepoteza familia yake watu 6. Nimepoteza in-laws from the side of my in-laws. Tumepoteza mama, tumepoteza daktari brother-in-law, na tumepoteza grandmother na watu wengi. Watu wote ambao tumewapoteza wako na ukoo kwa njia moja ama nyingine because wanatoka the same location. Na mpaka wakati huu imekuwa ni piko kubwa sana, ni mchanga ambao hatujai shuhudia. We will be putting them in one place, but not in one grave, separate graves but in the same compound, so that we can have a mausoleum in remembrance of this very unfortunate landslide incident. Familia manyadendi moro mane onegi dwe mar 7 higani okwedo ng'eto madowo mokuma chich nek mar twech mar higni 5. Familia Angela Mudhoni mane jagni 24 okwedo ng'eto no mane otime dowo maduong' ma Olkalau, kaunti ma Nyandarua, kagiwacho ni nodwa kaza ahinya burano kendo ok gido ratiro. Gimedo ni onge janeno kata achiel mane ochiwo neno kaka wuon ne gineno ni chenro mag neno dhi nyime, to gibuoko gol ng'eto ka apoya ka gisingo mag kwedo ng'eto makamano ka gidwaro burano mondo mi duoke doho. Witnesses, they were never called. Hakuna mtu ameitwa. Sisi tumekuja mention, tunakuta ni sentence. These things the murder happened on this year, on July. Na leo tuko na sentences. What's special with this murder? Nobody was listened. Hakuna witness amekuja. Wakili wa family amesimama. Judge akamsnob. This is injustice. Justice carry. He's not a justice. He's injustice. Huyo sio justice. Ametunyima justice. When the family of the victims are involved, the ODPP, the prosecution, and the accused family cannot be purported to enter into a plea bargaining agreement without involvement of the victim's family. Today we say we have not seen justice. We are grieved by that decision. We are going to appeal against this decision by the Honorable Court. Kwa mogi tok report machal kamano wa kao yueyo kawaduogo wantiere kod weche mag tuke. This festive season, discover a city that never stops shining. Dubai, where every skyline tells a story and every evening feels alive with possibility. Because the true sparkle of the season isn't the city lights, it's the joy of discovering them together. From just $1,740 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights, rooftop dinners, desert safaris, shopping adventures, and memories that linger long after the journey ends. This December, celebrate connection, gratitude, and joy. View travel, moments that matter, memories that
that last. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860 *419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto tete. Jatend piny Kenya William Ruto nomimich moyiedhi wi ting' mare ma siro tuke adhula piny Kenya nyato nyasi mar mich manobai kod CAF e piny Morocco. CAF okadho kuom ker mare Dr. Patrice Motsepe noyango ting' kod okenge ma jatend piny Kenya William Ruto osetimo ma siro kendo dhi nyime gi loso lwasi makare weche mag tuke ahinya to picha adhula. Tikagani Gakinya, Ambassador of Kenya to Morocco, will receive the award on behalf of His Excellency William Ruto, President of Kenya. So, yeah, go ahead. Duol kod riwruok mochung' ne kedo kod yedhe ma medo jotugo teko adak ojiwo jong'wech mondo obed motang' kod yedhe ma ging'iewo kuwuok e dukni ma ok opuodhi kod lakteche adak wacho ni moko kuom yedhego oting'o mago ma ok opuodhi kuom jotugo kendo nyalo weyo ka ogogi hukumu kata ketho tich matek mar were magi. Kwa leo tumefika hapa sababu ya mafunzo tukiwa target hawa wa football na pia tunazingatia hata wale wa basketball hata wale wa volleyball, na in the course of this week pia tutaweza kuongelesha wana coaches wao ndiposa hao mwanamchezo huyu aweze kuwa amelindwa vizuri na ameangaliwa vizuri ndiposa asiende kuingika katika hali ya kutumia dawa ambazo zimekataliwa. Pia tunataka kuwahamisha kwamba ni kawaida kwa mwanamchezo yote kuchukuliwa sample za doping control. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi, wasiogope, wasiwe na hali ya kukataa ama kukimbia wanapoona wale watu wa anti-doping, lakini wajue kwamba ni katika hali ya michezo kwamba wataweza kutestiwa at any time. Nyakora mogiro kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko e chenro mar Oimore. Nitie ji mathoth mananena erokamano Peter Ogutu ka intiere gwenge mag Holo wacho neno news ka intiere Holo Market Kisumu West Sub County. Imor kaka jatend piny Kenya William Ruto nyiso lek mare ne Kenya in gi geno ni obiro chopo gi kare. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Mako Chweda jaduong' Mako Chweda ka intiere gwenge mag Kano Nzano Chingi Manuel aneni yo makare. Erokamano kuom yo weche manyene yo makare. Erokamano jaduong' kuom kete e Ramogi TV. Nitie jok manena mabende ong'ere ka Roso Reng gi Jennifer Tieno ka achiel kod Ano Reng. Gintiere gwenge mag Asembo giwacho ni waneni maler kendo weche manyien biro na e yo makare gi nji mathoth. Willis Odembe erokamano kuom kete Ramogi TV. In bende wacho ni Chingi Manuel weche mag
oimore ler makare gik ma jatend piny Kenya William Ruto singo go duto warito mondo mi wane ka gibiro chopo kare. Kamano Willis kuom kete Ramogi TV gi nji mathoth kwa Ramogi mane mokelo giko mar ne mi weche manyien mesa maka weche manyien no ikoni audio chieng ma kawuone chendo marang'icho lokachiel kod oimore Inga Ochieng Emmanuel jaloko marwa ne en Belinda Phillips ubedgi otieno mokwe.